Agoni Nyasaye maduong' erokamano kawuono gokinyi mondo wawuo kodi e wach Nyasaye mondiki. Adwa nasomia Luka 17 kochakre 11 nyaka 19. Muma wacho niya, kane Yesu dhi Jerusalem, nowuotho e piny Samaria gi Galili. Noyudo odonjo e dala moro mi jodhoho 10 noromo kode. Ne gichung' gichien mi gikok niya, Yesu Ruoth, yie kechwa. Yesu nonenogi mowachonegi niya, dhiuru ir jodolo mondo orang dendu. To kane oyudo gin e yo gidhi, ne gichango. Achiel kuomgi kane oneno ni osechango, noduogo ir Yesu kapako Nyasaye matek. Ne ogoyo chonge piny mokulore e tiend Yesu kogoyone erokamano. Ne en ja-Samaria. Yesu nopenjo niya, donge ne gin ji 10 mane ochango koso? Koro ere ji 9 mamoko? Ere gimomiyo japiny moro nono ni kende ema oduogo mondo ogoni Nyasaye erokamano? Eka nowacho ni ng'atno niya, chungi idhi, yieni ema omiyo ichango. Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani maneno kosechiwo thuolo mane wach masomono. Chieng' moro noyudo Yesu dhi Jerusalem. Kaka nojatimo pile, noja kama entie to okalo Jerusalem. Jerusalem king'iyo maber en weche 2 moriwo nying achiel. Jeru tiende ni dala, to Salem tiende ni kwe. To Jerusalem kanyo e dala Daudi. Aparo ni ng'eyo ni Daudi nopudho taon maduong' kagolo Jeriko to duoko Jerusalem mogero ni oinga mobedo dala mochiel. To thothne Yesu ne jadhiga kuno kakalo kata dhi kamoro. Samoro nodhi adhiya to orado gi jo-Yahudi mamoko koyalo nigi, to gi jo-Roma manodak kuno e kindeno gi jodak mamoko mag jo-libamba. Koro noyudo dhi kuno. Adwa ni winj kanyo maber. To momoko ng'isowa kuma noaye. Thothne nothoro bedo Kapernaum mang'eny. Nothoro bedo Bethania korgi Lazaro. Mano bende wang'eyo muma. Koro kuma noaye to kowachi, to kuma nodhiye to aneno. To ka enie yo odhi, koseloso safache maber, to rado gi joma rodhoho. Dhoho en tuo machamo del ka gima ong'injo to dong' apundo matin. Onyalo chamo lweti madong' gik mong'olore matindo. Thothne otimo adhola. King'iyo radhoho to ochalo ng'ama mach owang'o. Dende bokore to pokore. To koluwore gi jo-Israel, ok noyie ni joma kamagi beti oganda. Ni ikawogi titerogi mabor. Ne gidak kendgi. Kata chiemo ni ibanegi abaya. Nikech ka ni tudri mulogi, to ni ikawi ng'amogak. Apako Nyasaye maduong' momiyo lokruok obetie. Ni ikawi ng'amogak. Jogi noket kando. Mana kaka nyocha ineno kikawo koyudi ka in kod COVID-19, tikawo joma ni makodi machiegni titero e isolation.
iketo gi kando tipidho gi kuno. Koro jo adho be ni kao titere isolation center to gidak kuno. Koro ne ginyalo wuotho ka koro gibebet ologi to ka gir kiragi ka hono moro to girado gi Yesu ja Nazareth to giwuoyo gi Yesu ka gin chien matin. Gimomiyo ne gibet chien, ne giluor chopo ir Yesu, ne ging'eyo Yesu ni Nyasaye, kendo ne ging'eyo Yesu ni Mesia mowir moa ka Wuoro, ma ok nyal tudre gi dhoho, nikech dhoho ne en gak kolure gi chike Musa. To Yesu ok nokonigi ni gichangi, ne gikoni Yesu ni ruoth we wachang koa kuom dhoho. Osekelonwa wich kuot mar aibu e gweng'wa ka. Omiyo kata ka runji ok wanyal dhiye, kata watna mayie motho, to an aywak ma kumoketwa isolation, aonge gi access mar chopo kuma ji chope. Otama keny mar nyombo, oketa kaonge geno makiny. Achiemo e lwet ji gimomiya machamo, kata oruna ma odielo kod opoyo to ema ang' nacham. Aonge choice, anie jela ndogo, tuo boinga, asemuonyo yiende duto te, motimna radiotherapy otamore, otimna chemotherapy otamore. Onge gini ok tuo, en tuo ma wiye tek mobiro mondo miya wich kuot onega. Ya Yesu ketwa kamineno wani, waonge anyuola malong'o mochung' kodwa, wapita njia ema samoro bolonwa chiemo, wadong' ka geno onge. To Yesu nokonigi ni winjuru, chaku wuoth udhi ng'is jodolo gimotimrenu. Jogi ne chunygi parore, kata ka Yesu wacho nigi kamano, nikech jodolo ema nok dwar gimokwongo. Kata suda machiegni gi hekalu ne en richo, nikech jogi ne dhi miyo hekalu bedo mogak kolure gi chik Musa. Awuoro chik Musa noketo ji e twech mapek. Ne gipenjore ka gidok king'iso jodolo ni to wadhi ng'isogi ang'o? To ma kuma Yesu terowa e tho, wang'e malong'o ni kwachopo kanyo to kite dhi negowa. Got koda pat gi runge dhi gowa matek, to ma kuma wadhiye lwenyi. Ne gineno jamuri mar tho e wang'gi. Tagoyo ni Yesu erokamano, oseoro kiondko gi buok kod chang mar hono gi rang'isi e mbelegi. Kapod ginie yo gidhi ir jodolo, to girado gichangi e yo kar gi ji 10 ma gichango te. To bang' chango, ochiko nodhi ma ok oduogo. Giwacho gi chunygi ni to wadoko mang'o? Ka chang gi manoterowa te waseyudo, ko to wadoko mang'o? Wan mago koro waonge gasara. Yawuoyi gi ochikogi manochako dwaro mon makendo, nochako magi kanyo, nikech dendgi obedo mapoth kaka nyathi. Manochako dwaro kaka dodhi puothe, ne giduoge miegi gipenjo lope mane giweyo manopognegi kwere. Ne gichako dok e ngimagi ma kawaida. Moko nopenjo geche mane gipak kumodhiye. E kinde mane ginie isolation, ne gidonje business gi ma kawaida. Achielo paro, okod jowadwa. To magi mogolona wich kuot e lela. Kanyuola na nyaka nyithiwa monyuola go oseweya. Jodolo osekweda, osiepena te oseweya odhi. Adong' Nyamwasi, adong' kenda, adong' kaguonyora, adong' ka wiya bara.
adong ka denda golo mitutu, adong ka denda golo remo, adong ka lith lweta chot rumo. Jalni mokonya omiyo ayudo denda mapoth ka nyathi, ayudo geno, ayudo chang mar hono, aromo gi Jasayun, aromo gi Yesu. Jalni omiya ngima, onego adogi asung ni jothurwa, to kapok adhi we adogi ei Yesu, adhi aduokne erokamano, adhi agone Nyasaye erokamano. Gima ok ondiki to nang'eyo ni koluwore gi chik Musa nidok ir jadolo gi gimoro e lweti, to nikech jalni dhoho nodole kuom higni mang'eny, gima nonya tero ni Yesu onge. To mane muma nodok ir Yesu, okone ni jadolo, aduogo gigi otuo te, narwako nangana, onge ring'o kata remo manodong'ie gi milutu e nangano, nanga ler, tik mar mihutu mar otodo gomibi ma ot manyocha ninde otieko, na ninde nyoro ot ok odum, denda ler, narwenyo minwa, tarwenyo wuonwa, tarwenyo wetena. Yaye ka Yesu muli maler, nyaka irwenyi jodala u. Jalni notimo nende e mbele ajabu. Yesu nopenjo, aneni kendi, to sama ni changi ne un ji 10, sama ne ubiro dwaro kony ne un ji 10, to koro aneni kendi, kara ji 9 to dhi kanye? Jalni ne ok oduoko. Jalni nong'e mana mare kende. Jalni nong'e ngimane. Nitie ono makato yude grup, inendi timo makendi. Jalni ne ok oduoko, nodong' gi Yesu, ogo tonge piny ka pi wang'e dhi kala kala. Okodi Yesu, igolona wich kuot maduong' mar anyuola, igolona wich kuot e kind mbese, igolona wich kuot e kind anyuola. Awinjo ka koro an gi geno, anyalo dok dalawa, mondo ayud giwa manolal, mamoko nosepogi, kong'ena dhi tho ni dhoho dhi nega. Ya Yesu, itimona maber. Ja-Galili awinji, kara in Mesia manokoro adier, in ye jal ma Isaya noneno ka lepe otimo remo. Ayie kawuono igolona wich kuot e denda. Nyasaye maduong'no noko gi chunye kopenjo joma ni kanyo, openjo joote mane en go moluore, ni to jalni kang'iye en ja-Samaria, to modong' to ne chalo jo-Yahudi, matiende ni ja-Samaria achiel ei jo-Yahudi. Ei jolemo, adwa nawuo kodi mondo ing'e duoko ni Nyasaye erokamano duong' moloyo. Jalni ma ja-Samaria, Samaria gin joma nodhi morure gi nyiseche mamoko, mochako lamo nyiseche mamoko, matinde ni kaka muma wacho kuomgi, ne giduogo gibedo jopiny koluwore gi ruruok gi nyiseche mamoko mane Nyasaye odagi. Apako misinga mar lweny. Koro ne ok gin joma kare koluwore gi chik. Tema jalni oringo, okoni ruoth ok awinjora, ayudo gima ok onego ayudi. Gima ayudo ni en gima jo-Yahudi ema nonego yudi. Changni ne en mar jo-Yahudi, ng'uono ni ne mar jo-Yahudi, to ato ok an ja-Yahudi, tayude. Yaye ruoth, timna ono. Nyasaye timona maber, imiya bedo gi chia kendo,
adok iwuoyina, adok kuma ne antie chon. Imiyo kora paro gedo, imiyo kora paro bedo gi pesa, imiyo kora paro kendo, imiyo adok aneno nyithinda samoro nosekendo. Yesu miyo dok oneno nyithinde, ogoni Yesu erokamano. Yesu kod ni winji, chung' koro nikech yie ni osekonyi. Sama wuoye sani, awinjo katut mar wachni en kama: thoth ji mang'eny Nyasaye osetimo nigi ono, to ok gidwoko ni Nyasaye erokamano. Nitie joma ne nie lo piny manosiko ka ywak pile, otieno gi ywak, odiochieng' gi ywak, okinyi gi ywak, onge geno, gima ne ginyalo paro onge. Ne ging'eyo ni gidhi tho marach, gidhi tho ka chokora, ma kata ng'ama dolo onge. Ne gineno kech gi wang'gi, ne gineno duk gi wang'gi. Ute mane gidakie, ka koth chwe to ne ng'ato kawo besen umogo wiye mondo koth kik gogi. Ne gilaro konde, nyithindo ringe kona ja, jonyuol ringe kona ni. Sama koth ne chwe, adiera ne gin marach, to kochope chiemo, samoro ne giwuothe miere, eka nyalo yudo gima gichamo. Duk nomonjogi matek, ma wedegi mane girado gi liel ema ne miye lewni uduogo miyo nyithindo. Nyathi rwako nanga mohinge kata mohingo, to nikech onge, ne gin kamano. Ji ne ywagore e dalano. Mama ni ne ok nyal kata luoko lepe, sabun ne ok nyal yudi. To ne giluongo Yesu. Ochiero lotho ke jo-Yahudi nodonjo e dalano ka kuombo matek ka simba. Chieng' onogo, jochiende mag dhier noringo moa modhi loka machielo, ma dalano odong' ka jamuri mar polo ema rito. Tapenyi, nyaka ne gero od mareba, be iseduoko ni Nyasaye erokamano? Nyaka ne nyithindi Nyasaye gwedhi kodhi Nairobi, Kisumu gi Eldoret, mokelo gik moko, kelo kom, omiyo tinde in gi dhiang' inyalo nyiedho. Be iseduoko ni Nyasaye erokamano? Nyaka nyathini ne dhi e sikul makalo form 4 moluonge university. Be iseduoko ni Nyasaye erokamano? Nyaka ne Nyasaye changi kiwuok e tanda ka ji oseng'e ne dhi tho, idong' nyamwach osiptal, ji mabiro neni kono awaye gi Nyasaye. Jehova nolimi osiptal kanyo momaki gi badi michung' e ngima. Be iseduoko ni erokamano? Apako Yesu ja-Nazareth. Kosi nyiedho ni Nyasaye kigo siboi? Apako thuon. Awuoyo kodi, didi miseduoko ni Nyasaye erokamano? Dong ing'e kuma ni yaye wadwa, dong ing'e kuma ni yaye. Dala uni e dala mani nyalo gen, ne onge. En dala makane mitoko ne kadonje, to jogweng' ringo tek, biro ng'iyo ni tang'o mabiro, ang'o mitokomo dalano. Dala modhierno mitokomo nadi. To kata nyako manie dalano, kane ng'ato loso goyo ni dwa nokendi, tisemo kijana no ni dala makoko ng'enye, dala manduru mar dhier gi mifadi, ogo mibi mogo tach, ji te odhier te. Kwaro dhier malo, dayo dhier malo, yowuoyo dhier te piny, mondo yowuoyo dhier tek. Nyaka nyiri kuma dhier tedo onge malong'o, otamore, onge ng'ama nigi gimoro e dalano. To nyaka ne Nyasaye bi kowuok e kona moro mochimo dala utir. Samoro kamano wuok go en dhorangach, modonjo kama ma mwandu chako neno. Nyiri kelo, yowuoyi kelo, wi wuowil gi ot manodakie mane dwa gore piny mobam kochimo aora. Wi osewil gi kaka ne uchiemo mane ute ji e gweng' kamudake no. Dong ing'e malong'o ni lewni mane dhi go wuoth ne gin mikwayo. Nyaka ne Nyasaye kel lewni ma sanduge pong' 3. Pok iduoko ni Nyasaye erokamano, pok idok ir Yesu miwacho ni Ruoth, ang'eyo kamigola. Igola otodo mar mibi, igola chandruok manyuola ok ne nyal gola, minwa monyuola ne ok nyal gola. Igola
Be isedok miduoko ni Nyasaye erokamano. Duong' odog ni Simba ja Nazareth, duong' odog ni Owila, duong' odog ni jal manitie, duong' odog ni jagedo, duong' odog ni jal maumo duk, duong' odog ni jal magolo wich kuot. Monego ng'ato dok ne erokamano. Koni Jehova adier asewinji, asekose mbeleni, onego adog aduokni erokamano. Duong' kod loch gi teko gi pak kod loch odog ni Yesu thuon ja Nazareth. Apenjo osiepna, mama, ok adagi ng'eyo ting'eyo, to idong ineno ka gik ma Ruoth otimo ni dongo. Otimo ni gik madongo. Ara koro ne bathi, nyiri adi modhi tedo to pok onyuom, to in magi osenyuom te ma dhok odonjo. Itindi nyiedho, indiko jakwath tero gi aora to duoko. Moko nitie, iseneno e bathi, ing'eyo wa. Awuoyo kodi, ang'o mane miyo Nyasaye momiyo gwedho nyithindi to mag dala cha to ok ogwedhi. Dongo ne gidog ir Nyasaye koni Ruoth, adier isetimona Nyasaye maduong'. Iwinjo samoro nitie midwa duoko ni Nyasaye erokamano kuom gima duong' motimoni. Inyalo ting'o gimirie moro mihero tikone Ruoth adiera, ma en ranyisi naduoko ni erokamano kuom gimitimona. Apako thuon. Apenji kijana, ji adi mosomo moloyi, manigi digri e wigi 7 to tich otamo? Sama wuoye kodi ni moko nindo Uhuru Park, moko nindo street, moko be yamo lal nigi. Odok tiyo tije ma ok onego giti, to ne gisomo, gin gi digri. Tinde gin yengere kor gweng', ma ka ng'ato dwa puonjo nyathi, tikoni kang'eyo ni dhi chalo gi wuod ng'ani to ok dateri sikul, ok dakethie pesana. To in to nyocha itieko sikul maber, to Nyasaye odhi omiyi tich miyude pesa 1,000 iseng'iewo matatu ikete ndara, iseng'iewo mitoka matindo mag Isuzu, iseng'iewo Lexus, iseng'iewo V8, mitoki ringe ndara. Wiyi owil kuma ne uaye, ka babau omo mana par kod punda, babu monyuoli ne do ma utong'e kidhi sikul. To tinde wiyi owil osiepna, Nyasaye manomiyi gigo ok inyal dok ire miduok ne erokamano. Jowuot ji nie street to itidhi tich pile, ni miyo Nyasaye ang'o momiyo gwedhi ma ok didhi duok ne erokamano. Onego iwuog odi dhi duok ne Nyasaye erokamano ni osetimoni duong' kod pak gi loch gi teko kod nyalo odogi e polo ni Yesu ja Nazareth. Awuoyo kodi jaduong', iwinja malong'o, onego iduok Nyasaye erokamano. Jodongo manupon go, ara ng'imieregi okwamo, to mari to ridore. Adiera pesa donjo, samoro odhiambo pok iseyudo M-Pesa, oor pesa moko kanyo mabup, donjo malo to donjo mwalo. Winjo, piny ruodh chwe odonje dalau, kata nuro ndeche ring'o osechako mienjo ji nenou. Ji wacho ni omera nyuol ber, omera nyuol ber. Ne kaka sani Petro chalo kod chiege maleo kadia, ji puoyo ji pamonu, nikech ji ong'eyo kaka nyocha uchal. Nyocha urade puodho un ji ariyo, dhako gi dichuo, to ugo puodho jumla ni ma kwadoyo nyaka loka cha en 400. Gino golonu e doyo, uduogo un matin undiko joma doyo e puotheu. Be iseduoko ni Nyasaye erokamano? Be ineno gima Ruoth otimo e dalau maduong'no? Be ineno hono ma Nyasaye otimo kapod ingima ineno? Apenji jaduong', gini ti didok imadhi ma akong'o gi pesa ma Nyasaye omiyi e dala ni e yor hono? Gini dichak imedgo mana mon? Apenji, mwandu modonjono en igo ma kode mar meto, tikia ni Nyasaye mochiwe. Bi ng'eyo ni samoro dalau kanyo ne nitie gombo mag misiko, mag dhier mokuny piny e buche mag andaki, to Nyasaye noa ni e polo kotimo dala ni tir, to mako bad nyathini moro to koni mae ema dhi loko go dhoot ni dala ni onge dhier manochako ne ka. Bi ng'e ni mwandu ma e dala ni nokawo Nyasaye garama mondo odonji e dala ni, matindi ikawe imadho go kwete e kor gweng' kikwombo kondiek. Apenji, be iseduoko ni Nyasaye erokamano? Sai mawuoyo kuome sani, uchiero loth okeo Galili, nyalo
mar jomoyie teko mar jomowar be isedwoko kod Nyasaye erokamano. Mama matin mano kendi nyaka wuoyo kodi, ang'e ni kodi kapok ibudho in gi higni 2 te e budho nino donge ineno kisungri ni mon weteni mano kendi go mane chuogi ok odhi e taon ma chuogi ok ti, iti donjo maber, omero rwaki, idak gi buluband kod njugu gi jam mimede wi mikate gi chai mathik makati iole mesa to ok obwogi noringo osiko chung' pile mae ipakri go kata kidhi od ng'ato ting'o umi malo kiyudo kotedo mena ikoni ato mena ilani ok acham, antie gima chamo, sungo maki idonje dalano omera pod orwaki ikia kidhako mariek onego idog ir Nyasaye ikoni Ruoth timona ng'wono, adonje dala jomoko ayudo dichuo manigi pesa, Nyasaye ka ok mana in adhi to abwa kode nadi, onego idogi e pacho osiepna, aye ng'eyo moko matindo mag umibi adwa nalam kodi kawuono, adwa nalamie gi jomoko ma Ruoth osegwedho to tamre dwoko erokamano. Sani awuoyo kodi e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Nyasaye ineno mamano, ineno wuorano, ineno nyakono, Nyasaye rese ni timone maber to wiye nosewil kawuono ni yie koduogo kuomi mondo kwayi ng'wono ogoni erokamano. Rese Nyasaye maduong', timne ono. Nyasaye awacho ni ng'at madwaro ni mondo war mang'iyano, Nyasaye timne ng'wono. Adwaro ni kama intieno irie badi mondo alamni Nyasaye mondo Ruoth owari idog ire kuom gik madongo motimoni. Nyasaye adwa ni duoge e wach mawacho nyamera kata owadwa kiwinja e nying Yesu Kristo ja Nazareth. War chunya, an jaricho asekosoni mang'eny to Jehova kawuono achiwo ngimana e lweti, luok richona mondo bed matar kaka thuluji. Nyasaye mondo indik nyinga e bug ngima, kiduogo tikawa dhi acham ngima. Erokamano Ruoth nikech isewara, duong' kod pak kod loch gi teko odog ni Yesu. Nyasaye maduong', parna Collins Odero, parna Jennifer Achieng' kanie piny Qatar, ichungi dhakono Nyasaye, ochungi wachni pile. Nyasaye maduong' mar polo isire ne piny mawendo, parna mama Nyasembo kanie piny Nairobi manyarwera, iparna chiega miluongo ni Marcelina Piyo Wasiali. Nyasaye chiel nago gi badi, chiel do the finished work at Calvary duto te nyaka Collins Magudo Odero. Jehova katimo kamano to duong'no dogni asela mikan kod yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Nyasaye maduong', awacho ni kapo ni dwani mondo ikaw namba na to atudre kodi, mae namba na 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 87 07 400 87 57 5. Kidwani mondo ibie kanisa kama antie, iluwo kama mitoka namba 8 Railways to kiri nyaka Olympic, kichopo kanyo tigoche namba no, kata Kencom mitoka namba 32 to kili nyaka kanyo. Nyinga gin Samuel Maroche mawuod Ogola, an bishop e kanisa no, walemo Olympic kanyo. Moloyo to Nyasaye madigwedhi ji duto gi joneno mag Lolwe. Shalom, shalom, shalom. Kangi yongi mana itime maber.